Ringre apisa machone bad migao mar omenda Tom Osinde ogole kar kano ringre ma Migori kendo tere kar kano ringruok mar kar thieth maduong' ma Kisii. Sub county ma Kisii seche ma apisas mag okwachi dhi nyime kod timo nonro kotenore kod tho mare. Ringre apisa machon mar migao mar omenda Tom Osinde mane okwany kawuono e aora Makuja e kaunti ma Migori koro chwale kaunti ma Kisii kama itime bero kod nonro makende. Bila mo okwach kichich ni Osinde dibed ni nyocho negi tarik 18 dwe ni. Ang' bedo kod chendo mar manyo Tom Osinde makinde mo kalo netie bad migao mar omenda kao chak tarik 18 mar dwe ni mane olal. Ringre apisa ni gikone to ne oyudi e kar kano ringre mar osiptal maduong' ma Migori. Lipot mawuok ka obila yango ni ringre Osinde mane okwany aora mar Kuja e sab-kondo Marongo tarik 22 mar dwe ni kaka ringre mane okoyangi osebede kar kano ringre mar Migori ka bende kane chopo chieng' manyoro ema familia mare ka otende kod obila mar okwach kich ne oyange. Maling' yango ni Osinde ne onegi tarik 18 mar dwe ni ka bende ne ochwoye kod pala ka bende wiye ne ogo kod gima obindi. Obila bende dhi nyime kod timo nonro kalwe kod maling' ninde nitiere jomoko e dalane e odiechieng'no ma ichich ne onegi. Apisas mag okwach kich bende dhi nyime kod timo nonro ka otende kod kethruok mag weche mag stima e dalane. Okay, I've seen about two switches are interfered with upstairs, but we are still investigating. So I cannot tell whether it was before or during the period, because the family members, close family members, were not around during the period and have not discussed with them about the same. Esech mabende koro chendo mag tim nonro ka otende kod tho mare, familia mar Osinde ka otende kod apisas go mag okwach kich ne ogolo ringre apisane e kar kano ringre no ma osiptal maduong' ma Migori kendo ne otere e kar kano ringre ma osiptal maduong' ma Kisii. Nyaka sani obila pok oyango gima ne nyalo kelo nek mar apisane kachi ji 2 osemaki ka iteno kod nek mare. Achi ji 2 gi pok ondiko dhoggi ka otende kod nekni bang' doho mamolo chiwo chik mondo koro achijegi odinegi kuom ndalo 21 kaka ne okwa kod obila. Ma otelo ne yudo ringre mare tarik 22 mar dwe ni ngeso ma juma mokalo nyamburko mar Osinde ne oyudi ka obolo gwego mag Transmara e kaunti ma Narok. Odiechieng' ma kawuono apisas go mag okwach kich ne ochako limo dala Osinde e gwego mag Nakuru mar dhi nyime kod tim nonro. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano George Juma.